Joanda swekra e boma ma Kiambu mane mwandu magi owang' kaluwore gi masira mar mach chieng' Jumapil mokalo oyudo resruok tok sirikand Kiambu chiwonegi kony mar omenda maromo $5,000,000. Gavana ma Kiambu Kimani Wamatangi ochiwo kony ma kamano e geno ni johalago ka johala dhi yudo $20,000. Wamatangi omedo ni sirikande obero migawo machiwo kony mapoya ne oganda mayudo midhiero. Kuna moto zinatokea mingi sana. Mwaka huu peke yake tumekuja 100 fires. Deep pit kama 10. Road accident kama 20. Even now after this incident tumeenda moto 6. Kuna shida. Tafadhali wananchi, ukiita fire brigade unaapply W4 who, where, what and when. Sema mahali moto iko. Wewe ni nani? Nini nachomeka? Tuliongea na huyu Kahora ambaye ametuongelesha hapa throughout, ndio tutoe gari pale kwingine tujaribu vile iwezekanavyo tuzime hiyo moto. Kwa hivyo tafadhalini mpokee pole zangu kama governor. Atimus jiabich no chopi e nyimdo ma Kimilili tok monjo kendo ketho puodho moro e gwenge ma Kebu Yefwe e kar chung'o bura ma Tongaren. Lobno ni kod ywaruok e wi wuongo monywando anyuola mar manen jatend migawo mosenindo Soita Shitanda kod johala moro. Ji abich ka moting'o Josephat Nyagaka, Dennis Burale, Meshak Okere, Zedekaya Inzila to gi Peter Walubengo nochopo e doho maduoko penjo e wi ketho manodonjnegigo mar ketho puodho kendo hinyo jatich mag johala no mane ong'iewo lobno ero kanyakla gi mosenindo Soita Shitanda e higa 2008 kowuok kuom kambi mong'ere kaka Cabras Farm Limited. Puodho no osebedo kod ywaruok kuom thuolo malach tok anyuola ma Shitanda nyonore ni gin weg lobno kata obedo ni doho mayalo weche mag lope Bungoma nosegolo chik mondo anyuola ariyogo winjre kaka ginyalo pogo lobno. These persons be returned to Pakao police station and they are to make their complaints to the OCS, who is directed to issue each one of them with a P3 form and escort them to the nearest hospital for examination, treatment and filling of the P3 forms. For that purpose, the matter will be mentioned on 21st February. Riwruok machiwo arita ne joneno e pacho